Kinde ma piny Kenya dhialo nyasi mar mashujaa, oganda mawuok e dhood jodongo mag Koitalel Arap Samoei okwayo sirikal mar pinje mag Ingresa mondo mi oduok wi Koitalel Samoei mane ong'ad oko kendo ter Ingresa tarik 19 dwe mar 11 1905 e kinde mane imanyo loch ne piny Kenya. Kotelne kod Gavana Manandi Stephen Sang, jatelo go kone ochopo kinde makoro nyaka manyo mar duoko wi Koitalel magikone nyaka sani pod en picha marach ne oganda kenda anyuola mar Koitalel. Bende Sang koni pod nitiere adhonde manowe kod jo Ingresa mane kinde no ne oketo loch mar agoko e Thurka. Kiongozi wetu Koitalel Samoei pamoja na Raila Odinga wamechangia pakubwa katika kuamua nchi hii kutokana na walowezi ambao waliwatesa wananchi ambao walichukua sehemu ya ardhi hii, na tunaposherehekea tunakumbuka hao, na sijui kwa nini Mungu ameamua iwe safari moja, na labda tutakuwa tukiwakumbuka katika siku hii kila mwaka. As we speak, the skull of Koitalel is not here. It is somewhere in the UK. It is somewhere in some of those museums and museums in the UK. One of the very basic things that we must get from the British government is just give us, even before we talk about reparation, can we repatriate that skull of Koitalel Samoei so that this museum can rest in peace here in his museum. So let us, I think we must take it a notch higher. These discussions must get us to a better level in terms of where we need to go.